onge temi bro wachi ni maling to koro mane ti jofwambo ni to maling ni to ne en mane. Hapa ni mana kaka VOJ kaka Ken osewache to kata Senior J Bonyo osewuoyo. Hapa ni gisewuoyo gik mang'eny mane wayudo. Achiel kuom gik maparo ni ne wayudo ne education sector. Kama ne nitiere primary literacy mane wayudo billion 3.2. Ne nitie program mar undergraduates mane wacho ni exchange program makoro nyithindo 60 bro dhi somo America. Paro ni mane en gima duong' ahinya kane wayudo. Machielo ne nitiere billion 41 mane wacho ni advance Kenya's digital health information. Aparo ni mane en gima duong' ahinya kumwa. Bas machielo ne health sector kae bene wayute kendo ni neno koyudo billion 1.3 mane wacho ni en loan momiwa kambi mar Hela Tela. Maparo ni mago kanyo ne wayute ahinya. To kawadoke trade and investment, aparo ni kanyo bene wayute ahinya. Aparo ni sewuoyo wach mar ndara genigo ni neno kata 6.7 billion ne wayudo direct loan kendo mar en kopa. Magi wacho ni kampuni ma Kenya kae emibro mi mondo timang'owa mondo ne kaka ginyalo miyowa pesano. 2.24 billion direct loan mar Akron mar real estate be ne wayudo. Maparo ni mano be waneno kakanyo be ne wayute maber. Gi pesa mi isewacho mar Coca-Cola mane 23 billion. Kora paro ni kuondego to ne ntiere kaka ne wago kang. Machielo ntie pesa mane wayudo mar IBC mar electoral reforms mane wayudo 198 million. Aparo ni kanye wandai gini nitiere. Kanyo ero to be ni neno kagiwacho kata fight mar corruption. Ingeni maling kisenene mbui seneno ka ntiere kata ji kawuoyo ni ntiere kaka maling ntie joma no tuon visa mondo or message ne sirikal mar Kenya. Emomine no kata jatend piny nitiere kaka delegation ne nitiere rem mane nitiere ma ok waneno jok moko manonego beni wanene delegation ni to kwaneno. Koro ing'eni maybe koro jo America kata sirikal biro nyisowa gimomiyo nok gidhi nikech nitiere contracts mane neno ka prime cabinet secretary mane koro kete lwete manonego beni kane ber to dine waneno ka CSS mag ministries go mane timo. Koro mano be nyalo nyisi ni ne nitiere gimoro manok gitimo ang'o because can trade and investment wang'enga mondo be represent trade investment. Koro nitiere kaka ne nitiere ma ok waneno jok moko manonego be ni timo ang'o nitiere kanyo. Kawadoke kar military treaties ni winjo ka Senior osewacho kanyo mabeni ne wayudo ndeke 16 helicopter mabiro. Hioriti nyalo paro na achiel kuom helicopter gi emanyocho wawuoye kae manyocho lwaro General Ogula. To nyocho wasepenjore ni to budget ma Kenya ka mar military enadi nikech waseneno ka budget mar military timang'owa imedo, lakini ndeke gi wasebet ko yudo donation mang'eny mar ndeke gi. Koro mae be pod otimang'owa pod waendelea mana gi donation mapiny maoko. Koro nego wapenjre ni to wabro bet ka wan wakwecho koso wambe koro wabro wacho ni koro wanyiew mekwa minyalo gine nikech mineno gimiyowa ni iseneno ka nitiere buche mosebet ka nitiere maparo ni kata wan jofwambo wasebet kwa wacho ni nitie ndeke mane gidwaro koa Israel. To koro sani neno ka koro timang'owa omiwa nono. Machielo ni neno ka sirikal wacho ni gibro nyiew 150 armored vehicles. Koro akia kamano bro bet omenda no bro bet e budget mwadhi wuoye ni kosen pesa ma America bro miyo mondo watimang'o mondo wanyiew armored vehicles nikech no wach ni wabro nyiew. Kumo omenda ni wuoke emano konyiswa ni en sirikal mar America mamiyo koso sirikand mar Kenya emabro timang'o bro miyo. But kama paro ni bene wayuta enyen gima ne giwacho ni gibro miyo Naval Base Academy to gi Air Force Academy. Aparo ni mano en lony nikech sama jogi biro training to wambe ntiere kaka watimang'o walonye iye kanyo. To gima ng'ato nyalo penji ni to sama gimiyo manono ni neno ka giwacho na chiel kuom gima ne giwinjore ni wadhi bedo gi logistical advisor madhi bet Kenya kae ka DOD. Koro wapenjere ni to kuom jowagi onge ng'ama osomo lony no nikech kata chikwa wacho ga mame ni outsource
kalony no timang'owa onge. To sirikal nyalo duoki na achiel kuom gik mane gidhi timo ne people to people, ilongo nang'o people to people transfer mar skills. Koro inya yudo ka maybe mae achiel kuom gik mane gitimang'owa ne gibet gi wuoye. To mogik maparo ni pod jo Kenya te penjo ne designating mar Kenya as an NATO ally major. Koro mae ma wapenjre nikech penjo ni ne wapenjo nikech maling nosewachonwa ni gima kama dhi timore. Matini koro osiepe Russia ma osiepe kinwa gi Russia koro rumo koso na. Koro amaye achiel kuom penjo mane wapenjo kendo ana wuon na penjo kata Defense Cabinet Secretary nikech maling nosewachonwa ni gima kama bro timang'owa bro timore. To ne wapenje ni to sirikal kadhi e burani ma en achiel kuom gik mokete kom nikech ne nitiere tungruok e sirikal kae be nitie joma ne yiego, nitie jok mana timang'owa nok yiego. To duoko no pok timang'owa pok omiwa nyaka sani. Koro gima no omiyo sani mane en achiel kuom gik ma very important ne sirikal mar Kenya e gik monego bed ni watimang'owa wapenjo kata kane wacho ni magi gik mane wa achieve. Koro ma duoko wa e penjo mi penjo mokwongo ni to sama wan wabiro iluongo ni mixed bag of goodies ne Kenya, ne Africa, ne the world. Wan to koro wayuto. To ng'amo miyo wani en tang'o motimang'owa moyudo. Nikech an kata an kibiro mikwaya to sama mino iwacho ni scratch my back, I scratch yours. Koro an ba penji ni to an asemi to lwedo makoni imiyango. Koro magi penjo mang'eny motimang'owa dwa penjre sani nikech gigi wayudo sama West Africa nitie kaka America onge gi amani kocha. Nikech ineno Niger owuok kodgi, Burkina Faso owuok kodgi, Guinea nchi neno, Mali. Tineno ka jogi to wacho ni jo America otimang'owa owuogi. To kuondege manche gitimang'owa gi training. Koro manyiso ni sama giwuok no to wan koro ka wabedo major ally mar NATO ally ang'o ma dhi timre ka. Koro magi penjo ma koro wadwa penjre ni to America to miyo wa gik mang'eny ndi kendo wamor kwa ng'iyo kama wachope okang' mwachope. Tachiel kuom buche mane giwuoyo ni winjo kaka weche maber ni Kenya osebet katimo peacekeeping mang'eny region ka. Congo wadilgo, Somalia wantiere godo, South Sudan wantiere, North Sudan wantiere godo. Koro gik mano miwa gi ang'o ma America timang'owa yudo nikech America be sani gore Africa ka ne China gi Russia.